Mar duol ka wan gi wendwa modhial, His Excellency Dr. Matthews Owili, en jalup gavana ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom sechegi. Erokamano, homeboy. Ng'eni biro gi ni homeboy ni akanye, ok ging'e ni waa kodi kamoro achiel. Kamano. Erokamano. To gavana, be chako mana luongi ni gavana to ang'e ni ibiro manyo komno mbele ka, lakini wadhi goyo mbaka no bang' dakika matin. Gima timore en ni nitiere ywaruok e kind governors gi sirikal man malo e wach mar Road Maintenance Levy Fund. In inene nang'o e wachni mokwongo? Onego dong' gi onego bi e county ka koso onego dong' e sirikal mamalo? Trevor, iyiena mokwongo aduokni erokamano kuom gwela in kod Joramogi mondo abi ka. Ang'e ni ok abiga ka pile. An e gweng' kocha. An e dala mar Kisumu. Koro aduoko erokamano mokwongo. Mar ariyo, an ang'eyo ni an jakopere. Yeah. To jokopere ka an achiel kuomgi nyowito papa. Koro yiena mondo kwa ne jowa ma jokopere. Ok ang'e ni jakopere kata ok in, to ang'e ni bende ihero jo Catholic. Kamano. Kaka ang'eyi ni wabed kod kwe kod hera kwalemo. Nikech koro nyo wawito achiel kuom tendwa ni Nyasaye biro telonwa mondo mi wachop kuma wadhiye. To ki mar adek kapok adhi kuom gima ing'isa, aduokni erokamano. Kamoro amora ma antie awacho ni you are my homeboy, to awach ni kaka jonyakach, kaka onagi, wamor kodi. Gi dho ngere wacho ni we are proud of what you are doing. Inform jowa gi dhowa ni, to bende inform Kenya, okay? And wamor ni in ka nikech weche dhi maber. Ipenja ni to dwatim nang'o e weche ma koro sani omoko e kind sirikal mamalo to gi mar loch gwenge ma gi dho ngere iluongo ni devolution. To aparri mana mapiyo piyo kapok achopo gima ing'isano ni Kenya king'iyo kane wadhi e yiero higa mar 2002, mane wan gi gimiluongo ni National Rainbow Coalition, okay, mane Kibaki mane obedo jatelo, ema nomiyo gik mang'eny otimo ang'o, olokore. Chon, Trevor, apani pod nitin, onyuola mbeleni, to kane idwaro telo moro amora kata gimoro amora maber mondo obi dalau, nyaka nidhi go chongi e State House kacha miwer wende ma puoyo wuon piny. Ndalogo ne en His Excellency Toroitich arap Moi, Nyasaye oket chunye kama okwe. To loch manobiro mane baba ne nitie to kod Mheshimiwa Kibaki ema ne koro koket jakom kaka gine kaka minister mar roads in 2003, to wacho ni yawa, kar mondo wawach ni ng'ato nyaka bi kae katim ang'o eka yud konyruok kocha, wachuog migepe moko adek. Be osewache mang'eny, owache kata mana just the other day, migawo mar KeNHA, migawo mar KURA, to gi migawo mar KERA. Koro yore manie e gwenge iloso gi KERA, okay, Rural Roads Authority. Yore manie e bombe iloso gi Urban Roads Authority. Yore madongo dongo iloso gi Kenya National Highways. National Highways Authority. Manyiso ni koro ok ibi ka jok imiyo pesa, komiyi pesa tidhi loso manie gwenge, iloso manie bombe kamano. An anyalo wacho ni mano bende was the first level mar devolution kaka wang'eye. Then of course ing'eyo ni 2003 kanyo be wayudo bede gi CDF Act, okay, ma koro be ne chiwo pesa moro ne members of parliament mondo losgo yore mag ang'o manie gwengegi, okay, nikech ndalogo yore gang'o gini go ne mondo mi yud anything mana kawacho ni cha nyaka ibi tim ang'o, nyaka nyaka ibi go chongi. Chongi. Koro wang'e kuma waaye kaka jo Kenya, to bende nyaka koro waum gimiluongo ni devolution kata loch mar kor gwenge kaka gweno umo nyithinde. Iwinja maber? Emomiyo an to koro awacho, an naonge ndalogo kane 2003 no eka pana wuok e university, to jakom ne nitie, gavana Nyong'o ma jatelo ne nitie, to bende ang'eyo historia margi kuma giaye. Koro gin giwegi ma koro giwacho ne gitimo kamano mondo mi giter pesa go kono e migepego, nikech ndalo ka ne onge ang'owa sirikal mar ang'o mar loch gwenge, ne onge ang'owa devolution. Koro sani mantie devolution ni, jakom himself ma was the architect of this thing, manogoro gini gi gavana Nyong'o to gi ji mang'eny, and ang'eyo ni all Kenyans of goodwill feel the same, ni kare koro KERA kod KURA. I mean kura odhi ang'owa e devolved units and kata mana CDF bende owach wachne. Trevor Ken bin gi helmet moro kae miya arwaki. Nikech ang'eyo. Wach CDF ing'e ni Dala kelo ga kaendi, liet kabisa. pok awuok kaendi. Ogoya gang'owa gi kidi. Eh. But mano e adiera mang'owa, mano e kende. I mean, let's face facts as they are. Okay? Koro ipenja ni to an an kanye? An an part of the devolution family. Gombo marwa ahinya en ni pesa mane biro mar road maintenance levy ma bende osemiyo wagero ndeche mang'eny. Adwa nawachni gimoro. Ing'eyo ni ka in e county to irito pesa miluongo ni shareable revenue malo mar 15 mipogo ne counties ka counties 47. Then mar ariyo in miluongo ni own source revenue. Then mar adek in gi funding mowuok kuonde mamoko kaachiel kuomgi en this road maintenance ang'owa levy. Pesa mosebedo go adiera ahinya ahinya ahinya. Ing'e ni own source revenue you can fall short. Pesa mowuok malo ka bende you can fall short. Ineno ka every time we ji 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 yware. En pesa di mondo waten ang'owa? Waten e counties mondo otim ang'owa mondo olos godo piny. Kata mondo olos oger go ang'owa. Gima inyalo bedo go adiera en pesa mong'ad en ong'ade already entie. Koro komiyigo en 200 million ting'e ni yore kata kiloso mana yore 15 ting'e ni gin olosgi. To machielo cha luwore inyalo budget ne yore 50 to nikech yuto mowuok koni tin mowuok koni tin iloso 30. Yeah. Mano e kama ywaruok nitiere. Mano e kama ywaruok Nikech sirikal mamalo to wacho ni nitiere kaka loch gwenge ma counties ok osetiyo gi pesa ni e yo makare. Bende pok En adagi. adieri koso giriambo? Ooyo pok adagi. Ing'eyo ni onge chiro maonge janeko. Ok mano ting'eyo. Omiyo an ok awacho ni governors te gin angels. Okay? To mano ok nyal mi mon miyo sirikal mar county ang'owa pesa. Mana kaka mana piny mawacho mamalo bende ok inyal wacho ni gin te gin ang'owa. And nitie chike e piny mar Kenya manyalo deal gi ng'ato ang'ata motimo ang'o motimo marach. Okay? Omiyo ok inyal wacho ni ng'ato kotimo marach kotimo ang'owa to ng'ama idhi wene pesa no bende iwacho ni is not as clean as Caesar's wife. To koro gini udhi timo nang'o?